Main rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Moko manyola mag jogo manyocha owito ngimagi e ng'anyo manyocha obagi e pacho ka juma mokalo nochopo e kar kano ringre mar City Mortuary mar bedo joneno e chenro mar bero ne ringre kotelie gi jabero mar sirikal Peter Ndegwa. Chenro mar bero notim ne ringre adek mag Charles Owino, Shakil Ramsfield kod Samuel Mutisia. E kinde mane ochwal ringre Charles kod Shakil e kar kano ringre mar City, yande orwakgi e buk kaka jogo manoyudo masira kowuok e kar dak ma Juja ma ok kit ngela kama ne giwite ngimagi. Mutisia mano owito ngimane kar dak ma Mlolongo norwaki e buk kaka jal manoneki gi jopiny. Kaluwore gi ripot mar bero motim kawuono, Charles kod Shakil nowito ngimagi kaluwore kod lisasi manogogi godo ka Mutisia to nowito ngimane tok kane ogoye gi gima diki. Anyuolagi koro ywago ratiro mar wedegi. Wachung' kanyo ero sama itimo postmortem. Koro nyaka sani ero onyiswa ni waneno ka bunde nochwado wi nyathino ma nyaka hiyo scalp yake imepasuka tayari. Ogole kose barore marach. Nyaka dakteche go neno kama nodonjogo gi kama owuok godo. Koro wanawakwa mana sirikal mondo kaka nyalo konyo. Kulingana na daktari ametuambia Samuel alipigwa na kifaa mbutu kwa kichwa. Ndicho kimesababisha bleeding, ile imesababisha kifo chake. Tulikuja tukapata ni gunshot wound. Na imethibitishwa ni ukweli. Na tukaenda tukahakikisha penye alipigiwa risasi huko Kitengela. Penye alikuwa anajificha. All the videos are there. There's nothing to hide. And whoever shed the blood of my son, he was a hero.